mana pidho yiende ariyo kende habro temo kochopo Disemba kabede gi yiende 30 wach mogik watieko chenro achako kodi Kevin Osida. Ana wach mogik en ni jo Kenya sani wan gi yo mar iluongo ni dialogue kata twak ma wawacho ni en twak ma samoro nyalo miyo wa breakthrough e gima samoro wakia, but maduong' mogik en ni wang'e ni ei twak ni ang'ono malichruok ma wang'eyo. Twagni nitiere gik modhi kelo to nitiere gik ma ok odhi kelo. Omedware ni mondo pire ni to anto kaka japiny ere responsibility mara. Responsibility mari en mar jiwo gima nyalo luongo ni highest political goodwill. Highest political goodwill en goodwill manyalo siemo jasiasa madwa timo gima rach mondo kik otim. En goodwill manigi teko mar jogo manitiere business community, international community, ema nokelnwa gimoro kaka machalo gi Kofi Annan, National Dialogue and Reconciliation. Ma context ma wantie sani to ok en mar dialogue machalo kamano kata bedo ni jakom wache kamano. Omiyo in kaka japiny inyalo timo nang'o? Osemiwa nyinge mag wajumbe wa, gin jogo ma inyalo yudo namba gi, inyalo yudo email address margi, inyalo yudo WhatsApp margi. Wagonegi uru simu, kata bedo ni ok gidhi mako, waornegi uru messages, waornegi uru WhatsApp, wakauru email address gi mondo wanyisgi uru dwarowa ei twak machalo kamano en ang'o kendo ochalo nang'o. Mano e kwayo mara. Erokamano ahinya, paro maleo. Dina, adwa ni mondo akwa jopiny ni mondo wa support wach dialogue ni. Tadwa kendo ni mondo ker gi jatend